jatend chik majuano ni ji manigi ng'ol bende ondike lemo mag tich. Kopogore kod ma, bende mokum jopuonje mag skunde mapuonjo jopuonjre manigi ng'ol ywak ni chik mar somo oketie tim ahinya to wi kaka ichwalo omenda mag somo. Judith Omondi lero matut. Nyairecha Special School, achiel kuom skunde mag piny owacho mayudore e kaunti ma Nyamira, skunde makinde mathoth paro ok bi ka bende yudo somo kendo ikedo ne ratichgi mana kaka ikedo ne skunde mamoko mag piny owacho. Gedo gi oko nenore maler kendo kata mana gi iye kombe bet nenore ni nitie rang'iny maber ka ipimo kod skunde mamoko mag piny owacho. Kata kamano, nitie ma opondo ma ok ding'e mana ka opimni. Japuonj maduong' mar skundni nenore japuonj man kod ler kod geno mar telo ne jopuonjre ma hao 200 manie kar tiegruok ni. Kata kamano, omenda mar somo pod en chandruok magikale, ahinya to kaluwore ni thoth jopuonjre gi donjo e skul ka hikgi ng'eny kendo kalo lai mar jopuonjre ma owinjo yud sir mar somo kowuok kuom piny owacho. The capitation sometimes delays. And you know these learners, once you have opened school, they must report in large numbers. Reason, they know that at school is where they get food. We have learners who are aged, but in the name is they capture learners to a specific age, which makes it difficult to capture these learners who are aged. Nyaka ne telo mar Kenya Kwanza donji e telo, jopuonj ma osendiki hawa 100,000. Kata kamano, ler pod ok owuokie e kwan mar jopuonje ma itero e skunde mag piny owacho man kod jopuonjre man gi ng'ol ma opogore opogore. Like 7 teachers in a school which is having 131 learners. These learners, like the autism class, we are supposed to have a teacher one-on-one with a learner. But apparently we only have one teacher in autism class. They need equipment. Nikech ng'eni nyithindo gi mondo mi wach ni segero ni school, that is not enough. Gidwaro assistive devices manyalo konyo gi, maybe gik moko kaka wheelchairs, gidwaro brails, gidwaro so many things. E pend chik manyien mar jogo man kod ng'ol ma jatend piny William Ruto nyicha ochuo wiye ko kedo mar 5 higani, nitie dwaro mondo mi kambi ka kambi mamiyo ji tije owinjo mi ji man kod ng'ol thuolo mar 5%. Bende oyango ni onge jal man gi ng'ol ma owinjo tuon somo e rang'iny moro amora. Pend chikno bende olero malong'o kaka owinjo ber gedo e yore duto mondo mi jogi oyud tich mayot. Thoth chike mag ywak ni pok oketie tim nyaka kawuono. Kae makoro nego bedni wateme matek mondo mi nyithindo gi kwaseng'e ni sirkal osetimo manyalo to ensure ni nitiere inclusivity mag nyithindwa gi, to koro bedo a responsibility mar a caregiver, obed janyuol, obed guardian, mondo mi wane ni nyithindwa gi duto te watero gi enroll gi e schools ma relevant gi their unique needs. Ka koro bende gidwaro mondo mi piny owacho orid chike ahinya